gi nyithindwa gi generation mabiro. Erokamano inya Zablon. Kopogore gi Zablon bende Hesbon in bende winje pachi kaluwore kod dwola mano mar nat. Urwake koso nang'o report mabende ochiwo chieng' manyoro. Erokamano mokwongo adwa mos osiepna wange ka en Kisumu. Ka umos. Wan kaka jo Kenya National Union of Teachers nyo waruako ripode working party en report maber manotim e yo malong'o. Wasebedo kwarite nikech wan bende waneno interim report manowuok to ne waneno ni interim report no ne dhi loso weche mag somo mondo bed maber ka nyocha wang'iyo Kenya Kwanza Education Charter mane gin godo ni ne gidwa ni mondo ging'iya ne kaka somo nyalo timore maber e Kenya. Ka nyocha waneno ka working party no mi terms of reference weche mang'eny mane onego bed ni gidil godo mondo gichiw report mondo walos sekta mar somo bed maber kata subjects mitime skul obed e yo malong'o mondo yot moro bed ne jonyuol to gi nyithindo mondo nyithindo oher somo to yot no be obedi to be somo no be obed ni onyalo miyo Kenya golo human resource malong'o e century ma wantiere ni. Koro anyalo paro ni report cha kanyo wawinje cha kaka nyo time cha nyo ugole yo malong'o. Gik man nyocha wadwa ni mondo bede report no ng'eny gi nitie kaka owangi osewacho ng'eny gi nitie to lokruok to jomoko be nyalo resist kuonde ma lokruok nitie nikech moko be nyono tie jomoko to generally waneno ni weche moseket ka kadipo ni waluwogi at the stage of implementation mabe ker no osewacho maber ni odwa ensure ni implementation otime yo malong'o kwaro waluwogi gi ratiro maber mar implementation ma pesa be ogol malong'o manyalo miyo bed kaka nyo gi kalecha taparo ni en atwa maber mokaw ni mondo koro wang'iyane ni sekta mar somo dhi maber. Jomoko naneno debate moro gokinyi Citizen ma jomoko pod nigi paro mar procrastination ni pod ginyalo ng'iyo ni obiro tiyo kata ok odhi tiyo maybe 844 ne ber molo kaka mago paro masani ok onego bi e mesa nikech ichako ti kode higani wasedhi atwa mang'eny ma kwadhi e 2024 koro wang'iyane ni tang'o midhi loso maber mondo system ni odhi maber. Koro report working party ni ober implementation mwang'i to sirikal be okawa commitment maber ni gik mane giwacho ni gidhi timo gidhi timo mondo report ni otiyo yo malong'o. Erokamano ahinya nikech ang'e ni report ma kamano lach naneno ka pages en mana 300 gi wiye kata kamano kiny ma kawuonya korom ga jwang'o